gi pong mar nam lolwe mano mosekelo kethruok mag dhowedhe mopogore opogore. Wacho ni nitiere ywak kaluwore kod kethruok mag moko kuom dhowedhe kaunti ma Homa Bay mano mane omukore nikech medruok pong mar nam lolwe. Mano bende waluongo odiochieng' ma kawuono ok inyal neno kar ka dhowedhe gi okethre kuonde ma yiedhi gowe kendo rech bende ikawo. Kama jok moko bende bedo kata ka ywe kethruok mare ywak ni biro yo machal nade. Awako ni godiochieng' ma kawuono bende weche manyien mago ma kawuono e chenro mag Ramogi TV. Kama chielo nyakwa Ramogi Jwang' nitiere kaka ipimo weche gi mago mag kute mag ayaki kata kedo kod kute mag ayaki. E kaunti ma Migori Jojo malero na kar kani nitiere yore ma bende nyalo bed kata ka iluwo kata ka iloso mondo mi one kaka inyalo ked kod kute gi mag ayaki. Nitiere gigo mewacho ni nitiere miluongo ni prep nyaka sani gintiere kid adek. Piny Kenya tiyo mana gi yo achiel kende. Dwaro mag jogo makedo ratiro mag jogo modak kod kute mag ayaki kata jogo mag gol lweny ni mar kedo kod kute mag ayaki kwayo sirkal mondo miyo ne ni ere kaka ginyalo keto yore adek gi mag tiyo gi prep e yo makare e pacho kae. Jojo malo sigana makamano kendo bomi thuolo mar winjo sigana makamago e weche manyien bende momedo luoni odiochieng' ni ma kawuono. Kama chielo nyakwa Ramogi Jwang' nitiere twak moro modarango kar kae mogik gin weche go mag ng'anyo mag jopuonj tainya e kinde ma riwruoge jopuonj mano moting'o NAT bende koro osegolo twak. E kaunti ma Kisumu twak dhi bedo kata ka ichiwo mano koluong kod telo mano mar Kisumu City Branch mar NAT gida chiwo twak margi kotenore kod ng'anyo ma igeno ni biro chako wuok tich moro cha mano tarik 20 kod auchiel odhi bedo yo machal nade mano juma manyien. Waboneno kanyo twak makamano ma bende waluoni odiochieng' ni ma kawuono nyakwa Ramogi Jwang'. Weche gi thoth ma pod wamedo luoni kae nyakwa Ramogi Jwang' achiel kachiel mondo mi wane ni ere kaka gigi duto dhi bedo kae ka donjonwa kamoro amora ma wantiere. Nitiere twak ma bende wang'eni dhi bedo kata ka irango okinyi ma kawuono mano bende obedo kae ka waluoni nyakwa Ramogi Jwang' achiel kachiel. Ikete kar kacheno mar Bakoromo aduogo kae kod twak modalose mokwongo gin dongruoge mantiere gwenge ma Kaluo. Wada nono gi ane ni dongruoge adier gintiere ga dongruoge ma Kaluo. Ere kaka wanyalo keto gi e pim achiel kachiel nyakwa Ramogi Jwang' mondo mi warangi ni mage moseyaw, mage mapoko yaw, to moseyaw bende nitiere moko madhi nyime yo makare. To mage bende mwage to neno e kinde mabiro. Japiny en gi ting' mane mar neno adier dongruoge ma sirkal biro yawe gweng'i ni ipenjo ka gidhi nyime kosoyo. Nitie sigana mar loso odiochieng' manyoro mane menyo Kabonyo Kanyagwal gimele senta dhiambo e kaunti ma Kisumu. Ang' wabed kod achiel kachiel kod ka jasiasa wan ka kod George Mbuta mabende dhi bedo kae ka loso e lo sirkal mano mar Kenya Kwanza tainya mar UDA dongruoge mochopo Kaluo gi chalnade. Jolony weche mag telo Easter Achieng' kachiel kod ka Wycliffe Nyafwanga wan kod kachiel nyakwa Ramogi Jwang'. Aka mana yo matin mana mondo mi waikre network mabende biro bang' yo makao sani kikidhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 festa, la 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 festa Kisumu jala. Karibu karibu, karibu karibu Mama Africa. Say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festa, food and texture.
banana, coconut samba, gengeton reggae, dancehall kamakosa, dancehall Afro jam rock. La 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 festa, la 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 festa. From August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for Festac Africa Festival. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Shabiki, jiomoshe na Shabiki Aviator leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Aviator mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, alafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha, click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uanze kucheza Aviator game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Marieba eno wala kendo en gohala moingo kothe duto te mwapuro. Nikech marieba oande chakore tiende piny, oande bire e kore makete noero, oande ni e ite. Gima ng'ato nyaka ng'e kodwa puro marieba, nyaka ng'e ni puodho modwa puro marieba en puodho machal nade, nikech nitie puothe ma kipuro marieba to ok nyal nyak maber. Nyakora mogijwang machiegni wantiere karaka chenro mara mbako romo chako sani to wadarango dongruok makaluo. Serikal osebiro e counties wa mopogore opogore gi paro gi dwaro mano mara chopo lek jodak e alworawa makaluo counties duto e yo makare ngima gi mondo mi oting' malo kaluwore kod dongruoge manitiere. Kaka jopiny bende wantiere kod ng'eyo ni dongruoge mikelonwa e gwengewa waluwogi e yo machal nade, to onego bed ni penjo mage ma wapenjo kotenore kod chal mar wach ma wantiere godo nyaka sani. Nyakwara Mogejwang' wadabedo gi twak achiel kachiel e studio marwa ma Nairobi kod mano ma Kisumu ka wanono kendo wago mbaka e chenro mar mbako romo. Watemane rango Nyakwara Mogejwang' ni ere kaka wanyalo loso lwasi makare obede ne jopiny ka dongruoge makamagi bende bironwa e counties wa kuonde duto ma waaye. Arwakini machiegni bed koda ka nyaka giko ka indikonwa achiel kachiel kokalo e mbui magwa duto te mag Ramogi TV, idwa Ramogi TV e Facebook, X kachiel koda ka Ramogi TV Kenya e mbui mara YouTube kanyo kama idhi dowa achiel kachiel. Mondo ma ochop kare Nyakwara Mogejwang' wantie gi chenro ma yelach adhi bedo kae kod welo
achiel kachiel mondo mi wagone mbaka ni kodgi mana ka wantiere studio kar kae. Nitie sigana machielo madhi bedo kae ka waluoni kendo wakoni kaka wayude odiochieng'ni ma kawuono. Adakoni welo mwantie kod studio ma Nairobi ka amigi thuolo mondo mi gimoswa ne achiel kachiel kama wantiere kar ka kato bang'e wabodhi nyime kod twak. Antiere e studio ma Nairobi kae kod jasiasa ma en George Mbuta. George Mbuta oyawre kendo machiegni. Erokamano kuom thuolo mar bire e studio kinyi ma kawuono. Erokamano kendo amoso nyikwa Ramogi di oyawre uru duto. Erokamano ahinya nyakwa Ramogi Jwang'. Bende wantiere kae kod Wycliffe Nyafwanga. Wycliffe Nyafwanga en jalonyo weche mag telo kendo dhi bedo kodwa achiel kachiel e studio mara ma Nairobi. Oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleo. Amoso nyakwa Ramogi Jwang' moro magintie. Erokamano ahinya. Kamachielo nyakwa Ramogi Jwang' e studio ma Kisumu wantiere kanyo kod jalonyo weche mag telo Easter Achieng'. Easter, oyawre Kisumu cheweyo machal nade okinyi ma kawuono rwakni machiegni kendo erokamano kuom midho thuolo mar biro e studio e twak odiochieng'ni ma kawuono. Erokamano ahinya. Nyakwa Ramogi Jwang', mano e kaka wadachako twak. To sani wawinyane sigana kotenore kod chenro mopogore opogore ma osebed kata ka itimo e gwengewa. Kaeto bang'e ang' wabi kar ka. Millicent Adhiambo nolosonwa twak sigana mano bedo kanyo ka owinjo kaka jatend migawo mochung' ne mwandu mayudore e bwo lowo kod yuto mag nembe mano Ali Hassan Joho kano timo limbe kaunti ma Kisumu odiochieng' manyoro. Gino mano wacho kotenore kuom sigana mar mano Kabonyo Kanyagwal nyaka sani osechopo kama chal nade. Mana achiel kuom dongruoge madongo mowacho ni sirkal ma Kenya Kwanza osebedo ka chwalo ne jowa makaluo. Ochal nade nyaka sani. Wawinjane sigana kato bang'e wadog twak odhi nyime. Magi ne owachi e kinde mane jatend migawo mochung' ne mwandu manie bwo lowo Ali Hassan Joho ne dhi nyime kod limbe mare e kaunti ma Kisumu kuma ne olimo chenro mag dongruoge mopogore kamoting'o gedo mag kuonde goyo rech e dho wedhe kaka Ogal kod Asat e kind dongruoge mamoko. Jo bende noyango ni chenro mar gero senta ma Kabonyo Kanyagwal mane dhi tiyo kaka banda makeyo koth rech e alwora mar Nam Lolwe ochung' nikech wach mane giwinjo kowuok kuom contractors ni jonema ne ochungo gi mondo kik gichak tich. Ule contractor amesumbuka sana kupata approval ya NEMA. Kupata approval ya NEMA. Wewe mtu wa NEMA unasahau kama hiyo mradi bado ni wa serikali na ni wananchi, ama ile kitu inaitwa NCA kusumbuana na contractor kumpatia approval, amba hata county tumekubaliana hapa kwamba they will be supporting these programs. Jatelono otelo ni weche machalo kamago matiro dongruok ok gidwa winjo anyoto e migawo mochung'ne ka okwayo mondo migepe mopogore mag sirikal omakre oti kanyakla ka migawo ochikre tir gi tijegi maonge ywaruok kod ketho seche. So that sometimes unapata lawama ambaye hujui inatoka wapi kwa sababu mtu mwingine tu hataka kufanya kazi yake. Na I have told the contractor, immaterial of all excuses, hii wiki isipite. Hii wiki isipite. Na nimeambia watu ya NEMA, tafadhali bana, tutaheshimiana. Kama watu inafanya kwa department yangu, I will not allow anybody to delay me. Do what is supposed to be done, lakini usitusumbue kutudelay. So hapo na NCA and any other government institution, tafadhali don't delay our projects. Jo bende ne okawo thuolono mar singo ni gidhigero senta mabiro konyo e kedo kod masiche mag nam ka bende owacho ni odhi loso kod jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mondo onene apisas mage masiko ndhiyo jolupo piny maru oduoko ndamono piny ka owacho ni chenro makamano ok owinjore nikech lupo ema jodho nam ogenoe. Watu ambao wanapata shida in the lake lazima tuweke namna ya kuwasaidia. And therefore hapa I've told them na lazima tuweke kitu inaitwa search and rescue center ambayo iko na state of the art communication and monitoring, sivyo? Hii mtu akiingia huko ndani tuweze kuona nani yuko, na akipotea tuweze kutrack them and help them. I will reach out to my colleague Kithure Kindiki. Niambie yeye tafadhali bana, ambie hii watu wa salama wapeleke watu wetu polepole bana. Huwezi kuchukua boti ya mtu ambaye hiyo ndio maisha yake, hana lengine lolote. Magibiro
Bang' sirikal kotelnegi kod jatend piny William Ruto ne sidho ayanga gedo mar banda makabonyo Kanyagwal mane dhi bedo senta makeyo koth rech kaka yorno mar bero weche lupo e alwora mar Nam Lolwe, chenro ma osegwaro kapok ne ochaki gino makoro ne kelo ng'ur maka kod kacha. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakura Moge Jwang mano sigana mano losna ka odiochieng' manyoro. Debed ni sirkal chako chenro mopogore mag dongruoge to ok ne ka gichopo e yo makare. Aone ga chake studio karakato yena mondo mi achaka ne kod Easter achieng'. Ijadak ma county ma Kisumu. Manya bedo ni achiel kuom dongruoge mantiere karaka. To bende en adier nitie chenro mamoko ma sirkal osechako e county ma Kisumu. Mokwongo matiyo mosechak tich kuomgi gima pok ochaki to pacho piny ni kanye. Onego bed ni giluwogi koso nyaka menygi ka kuom jotelo mamalo kata jomoko man gi interest kata ka gionge oko mar kata ka gintiere oko mar county. Erokamano ahinya. Wawacho from Kisumu koni nikech warango kaka dongruok nyalo bet. To wasineno ka conferences mang'eny bende biro Kisumu koni mar investment. Yore koni nitiere weche mag investment makata machiegni ne wayudo ka president obiro Homa Bay County ka wacho investment mar this particular region. To kwarango mago to warango ni investments gi kabiro to jopiny to ong'e ni ang'o matimre. Jopiny bende dwaro ni sama iwacho wechegi tie gimoro miluongo ni public participation. Nego bed ni gimbe gitimo nonro mondo ging'e ni ang'o matimre e piny nikech pesa mitiyogo mondo tim tijegi en pesa mogol e ushuru to moko bende oholi nikech gitiyo ni jo Kenya. To kaka joma ayo koni gin bende gin mana jo Kenya go. Koro wasineno pogruok. Ana wacho ni wach rech. Nikech rech nitie pesa mang'eny, gi omenda mang'eny mar blue economy, maber kabisa ka pesa ma watiyogo e blue economy ok en mana mar uso rech, en nyaka water transport, maka ok wayud kaka maritime law konyowa mimako jok matiyo gi water transport, mago bende yudo ka lose tije mang'eny. So warango ni gima Joho ne wacho no, en gima nego warang matek kabisa nikech water transport kelo pesa, rech kelo pesa, tourism kelo pesa yo kuondegi. So mago bende nitiere gik ma osebedo ka timore. To jopiny samoro paro ni mana gik matimre mana e yo ndara kende ma iringe ok en gima kelo dongruok kende. Warango kendo ni kwarango kata conferences mabiro. August kae wadhi bedo gi conference maduong' miluongo mar art miluongo ni Festac. Mar Festac mar art ni bobet ma nyaka nitiere conference ma mine dhi bete, youth dhi bete, ma boketo Kisumu e alwora mar piny mangima. Koro waneno ka warango ni ka tich dwa tire gi yo koni, nyaka wati gi sirkal mamalo gi mapiny, county government gi national government. Mondo gik ma itimo gi sirkal mabiro konyo jok mopogore opogore bende yudo gik mopogore opogore. Koro bende warango ni kwarango nyocha puodho ji e telo, ji wacho ni kinango mana jok matiyo bende e sirkal. Eka samoro ineno ji, wan nyoro ne wamor kabisa ka wan alumni mar Lwak Girls. Waneno ka Atoni wuok mana kuma nowuok e Lwak Girls, mano oa yo koni. Koro gima wacho ni waneno ka sirkal rango kaka ji tiyo koni, waneno ka ji nowacho ni ok gine ka gine sirkal. Sirkal ineno mana ka ng'ati nitiere. Wasineno ka cabinet secretaries moko bende oket kanyo. To koro ok en mana keto ji kanyo ni ineno mana ni ng'ati bet. Wadwa rango ni jogi kosiketi kanyo, lokruok mane ma japiny pod neno ka jori kanyo. Lokruok mobet mana ka jok marango kaka omenda tiyo kaka sirkal mar wawacho ni MPs, National Assembly. Bende nego tijgi mondo reng ni ka jok moko ikelo budget no biro gik ma ibo tiek gik ma nosichaki. Nikech inyalo bet ni tiere projects ma nosichaki, to program management committees ok rang kaka projects gi itieko. Kaka itieko gi maber
ma ayawogi mondo gitimi jopiny. Koro mago ema onego bed ni warango ni irango ni project mane mantie kari, MP ni rango project mane, MCA oketo ni projects mage mokadhi gi county government mondo pese manego bed ni biro mondo okony jopiny. Erokamano Easter. Kapok aduogo e studio karaka mondo awinj ane pacha George Mbuta, mano e studio karaka. Iga mokalo chenro ni nobiro kendo nochwale county wacho ni kar dwe mar 2 ka jatend piny Kenya noidho Komeko mano mane jolo kendo wacho ni ka koro itimo gimiluongo ni ground breaking ohinga nuchiu kata siro ne oger kar kacha manyiso ni gedo makamae chakore ayanga. Nyakwara Moge Jwang' odani wawinja ne tipo mantiere kar ka ma kane jatend piny Kenya ni e chenro ni ne oloso ka olero ni gik monego bed ni itimo ka ground breaking ni nitiere. Ng'ama nitie kanyo jok manomiyo rak. Ang'waranga ne higa achiel gi wiye mosekalo are ni chenro ma kama timre gin gik mage mosetimre Kabonyo Kanyagwal. Wawinja ne mondi. To the center of Kabonyo fish farm, which is now the fish hatchery. The success of the hatchery actually determines the quantity and the quality of fish for the years to come. So this is where the incubation is happening. Again, since we'll be introducing 2 different species, we'll be having 2 different incubation methods. So for the African catfish, we'll be using the jar method, and for the tilapia, we'll be using the tray method. In the hatchery? Inside the hatchery, which is located right here. So now our targets are quite ambitious because the success rate, we usually measure it in the hatching percentage success. So we are aiming at least 80%. So over time, as we research, we are hoping to even improve that numbers so we can deliver even more fish to the farmers and then to the market. Very good. Thank you so much. We have agreed this project finished 1 year. Yes, sir. Is that okay? Of course. Within 9 and 12 months. We'll do everything possible to make it happen. Igadi achiel iyo kanyo gitiyo kata gi ishara igata di achiel kende mane irango kanyo to chenro gi ochak tiyo. En ang'o mosetimre thuolo mar higa achiel ni? Antie ka kod George Mbuta ma en jasiasa ma bende en e mrengo mano mar jatend piny Kenya. Okonwa Kabonyo Kanyagwal winjo kanyo gik mantiere kanyo. Geno mar bedo kod nyithind rech moyo 7 million, omenda maromo 2.5 en omenda mathoth ahinya. Mano 2,500,000 kichaka kwano 1,1 kosudo nyaka giko kama ntiere George Mbuta machiegni kama ntiere karka chenro ma kama higa achiel osekalo are ni gino chake. Kwa dhi kanyo siro no kende mantie kata ka slab smiti moger kanyo ma jatend piny Kenya ne orango chenro mano mar timo ground breaking. Nyaka sani ground nosebedo broken to ang'a timore yeka. Erokamano. Mokwongo tik wang'e maber ni nitie procedures ma nyaka waluw ka project machalo Kabonyo Kanyagwal no itimo. Number 1, nyaka bed ni watimo miluongo ni wa comply with the NEMA rules. And it has taken time. Beside the NEMA delaying to issue the licenses, we also have we had the flood. Yeah, at Kabonyo Kanyagwal wabedo gi flood makata sani ka piti mrenade dok piny. To kiwe issue mar flood, normally ka a contract is awarded to a contractor, the site also be handed over to a contractor. It's upon the contractor. Somehow the contractor was doing mobilization of machineries. And I'll take you to another project about the same thing in Igachiel, the Dongokundu, the special economic zone. Take only concurrence. In the project, Moedo grants from the Hungary government. To ite approval manaka the parliament ma Hungary. Mati benare documentation mabed approve gijo parliament ma Hungary. Masama wuoyo kodi ni waseyudo mano. Mar ariyo bedo mar flood cha be koro konyo wan kech koro contractor matiyo site kacha ong'eyo ni kae issue mar flood nyako timang'o nyako address kogero the project. The other thing, the contractor must also
mobilize machineries mondo bed kod e site. As we speak right now, awuoyo gi director mar NEMA iluongo ni Namo, DG. So he has confirmed to me that by the end of today, what they do that the clearance from the NEMA. Negirita ngo thuolo mar higa achiel nikech mae wacho ni en state agency ka intiere karaka kaka NEMA ang'o miyo negi take long to wacho ga ni migepe ka migepe nyo kaka jo no wuoyo karaka jogo maduoko chenro mag sirkal chien nikech wacho ni thuolo mar higa achiel en compliance machal nade mane dwarore nyaka jo ne los nyore koke wacho ni giko mar kawuono giko dhi bedo katimore. Ero kamano, aparo ni e sirikal nitie kaka ji tiyo mopogore opogore to nitie relevant authority ma is going to handle kaka the NEMA handle project baka Bonyo Kanyagwal. And kineno ka minister mochung ne project oringo modhi e site mochiwo CM ne NEMA. Nitiere they'll give us a course why action cannot be taken against them for the cow igamangima mar issue licenses man NEMA mono project of the nyime. To kiwe mano kiko wondre owadwa inge maber ni Kabonyo Kanyagwal the issue ma flood was kata samo wuoyo sani ni osedok piny to pokorumo completely. To the government or confirm ni the project is to start in September, first week of September. Yeah, officially. The contractor has confirmed to us they also mobilize the machineries. Yeah. Second one, NEMA was confirmed they are issuing the licenses and flood about Tirenade by corridor paying. To Bedomar flood kanyo kapok project or kick off and put my bear ne contractor maditio aside. Some of the factors many have considered and the issue mar flood in that area. So koro gibabro wacho ne jokanyanam jokanyagwal Kabonyo ni waserito higa achiel wik achiel kende ok ng'eny malo higa achiel morito chande. Koro the project is starting officially first week of September. Yes, wabudhi Kisumu. Wabubido karkani waborange achiel kachiel kako bubido kaka ntie. Nyafwanga machiegni. Irango chenro ma sirkal kelo. Kane ntielo mokwongo mane omenda mane sirkal dhi rwako kane cabinet no se approve mano higa cha mane 2022 to bang'e 2023 dwe mar ariyo ne obedo timo ground break mano timore. Gine mantie ka en bilion adi 2.5 mwacho ni en grant mawuok e pinyno mano mar Hungary. Orak giduto ntiere karka to japiny ok ne ka gigi dhi nyime. Debed ni en achiel kuom gigo makawo picha marach to kete wang' sirkal ni yawe mondo mi ochak gedi igni kadho chak mondo mi obi oti kode kinde mabiro nikech nya wacho ni dongruoge mopogore opogore itiyo kodgi e yor siasa bende. Erokamano Cleo kendo mokwongo en wach marach ni launching mar project otim higa koro kalo to gimosatima meaningful onge to ka jatend migawo mochung' odhi mogo koko mowuoyo mowach NEMA to koro winjo ka NEMA be koro kaka winjo wacho na koro NEMA wacho ni koro certificate dhi chiw kawuono gimosarite higa mochuno waziri modhi kucho. Problem ma wan go midhiero ma wan go Kenya ka en ni nitiere weche mag mibadhi ma ok dang' wawuoye corruption kato siasa ma ok ber. Ineno ka koro sani inyalo wach koro sani koro ng'ato nyalo wacho mabe donje e politics ndone ka sani ne okaw jo ODM no donjo kanyo no donjo sirkal koro nyaka ne weche moko timre sirkal ka yudo ka koro achiel ariyo adek dhi mbele wach mar siasa ok dang' wagol oko. The truth dieri makende and then there was a reason momiyo gini no delay to reason ni it has nothing to do with due diligence and procedure. Contractor kosabi contract me roll on the ground nitiere work plan ka work plan mine na saneno king'iyo work plan part gimonego tim CPA critical path method gimano nego tim by sani nego beni infrastructure kuchako project machalo kama nitiere infrastructure moko mane miket machalo konza ukuongo loso infrastructure piny drainage nango kamano nikech already contractor ok no sign agreement gi government mangari to manti ngema be and no sign agreement gi government makanye makanya ka koro chudo ne contractor is not contingency logistics maka chudo matter the contract and contingency it is up to the government but some the government ka contractor maybe contract approval the government they guarantee nango ma detimore
ni Hungary government dhi miyogi pesa. Koro wagol that process. Wawach ni shida man Kenya ka weche mag mibadhi nosatimore ok dang' otamre higa achiel bor. NEMA approval waneno ga pile. Nikech ma ok e project 2 billion en project matin. Ang'eyo ot migero Nairobi sani mosatimne clearance within 5 months, bok 4 months, ot ma billion madhi mana bicha kuchela beda golo chika par. Gitimore mang'eny. Kidhi apahir ka nitiere project moko manitimo feasibility. Kidhi online na mbe dido kaka layout mar feasibility studies mitimo. Watemo mona kwayo ni mondo nikech bakore en kwayo gimbada gitimo onge. There is a proof, there is an evidence ni nitiere gimoro manomiyo gino kodhi mbele. Koro penjo monego penjo ne mondo kik wachak wa fall on the same mistake. What's the problem? Shida ni midhiero ne kanye. Jo ene jotij sirikal kaka jo temo wacho ni en uzembe. Iyudo ka NEMA ok tije kako onego timre maber, nitiere jok ma jo temo mention ni anybody involved. Emomiyo ka wacho no dhi wuoyo nyaka gi waziri mar mondo you facilitate. Koro ko wacho no dhi wuoyo gi waziri mondo facilitate to ing'ama dhano retrospect kade nitiere delays moko e sirikal ka manyalo timore purposively mondo onyima dongruok mar jopiny e gwenge moko. Makoro mano kitimo analysis ma statement ma waziri wacho titimo analysis e project nikech iwacho ni sabi pimbo gi nyamin. Project mar aquaculture or paranya notimo moro mar ginene Kakamega marriage. Eto due diligence no tim now. Eto NEMA no chalo now. Marwa ni mokwongo en e context mar project moro ma sirikal donjore bedo complication. Koro en kwayo. It is an evidence one ratiro kendo proof from the minister. Nini tire weche moko mag sirikal mano miyo ginok ne mbele. Emo mino ko wakwayo watemo wacho donje sirikal kata be man wacho no kwa donje sirikal wa joluo. Lakini kaluwore gi timbe machielo de wageno ni gik makama dibedo facilitated kaluo mondo oyud dokruok mapiyo piyo. Erokamano ahinya. Mana gi kanyo bende Easter achieng' arwaki etwa kendo mondo mi ilernwa nyabedo ni moko gin mana chenro ma ochan e yo makare kata ka en chungo kata yie mondo mi gidhi nyime giduto gin gik moko mosega pangi wacho ni en ga mana strategy muketi. Iwinjo kanyo ka seyo ibione bede migepe mag sirkal monego bedi timo tijgi to yangore ni ok gitim tich e kinde madwarore. Kiwinjo ni kawuono kaka George Mbutalero certificate onego bedi ichiwo kanyo mondo mi chenro ma kamago ochaka contractor chope site. Nitie gik moko ariyo ka bede migepe ariyo NEMA kod National Construction Authority. Giyudo seyo maduong' ahinya twak manyoro mano bedo godo. Ka jatend migao wuok gi wach machalo kama. Tiende nang'o ne bede migepe moko ma utiyo go karka. De bedi mane kaka sirikal tiyo. Kaka jowadwa osiwacho, samoro gik moko itiro nikech ng'ato dwaro mondo ng'ato omiye gimoro matin. Koro magi bende osibedo ni mibadhi bende miyo dongruok ok bedi e piny kaka onego. And gima timore ni mibadhi bende miyo kata jok moko e sirikal miyo githiro dongruok mag kuonde moko nikech kaka giparo ni kuondego ka omi gik moko bodongo mohingo. Waneno gini ahinya kuom projects monego bi ka mayo koni ma aquaculture moko osithir ahinya monego bende ne timo kaka moko onego ne tim to pod ikadho mabiro yo koni and mago bedo ni ng'amo bet ka sirkal kocha ma onego bed ni ogo sei e yo monego otim piyo mondo projects odhi nyime. Koro mago bende wawacho ni jo Kenya te gin jok machulo ushuru. Ka projects biro koni mondo okony jopiny ka jo Kenya mondo gibet giyud dongruok, idwaro ni ng'ama obet kocha manego bed ni chwalo gigi mondo dhi piyo mondo chwal gigi mondo dhi piyo. Koro wawinjo ni gimosibudho po higa achiel nikech ng'ato donjo sirkal manono gik moko mondo dhir gik moko mondo otim piyo, koro miyo gik moko dhi piyo. To mano wacho ni mibadhi momiyo jo Kenya moko ok bed nikech ji te onge gi hawi mondo joggi bodo bede sirkal. Ko wacho ni koro jo ODM mano donjo e sirkal. Tiere jo piny moko mantiere parties moko ma gin gionge e sirkal. Mano nyiso ni ne wan tim nonro ni jok mindiko mondo tim tich gi pes jo Kenya. Kok gitim tich gi pes jo Kenya kaka ne giti to onego giwuog kuondego mondo ket jok manyalo tiyo ni jo Kenya.
nikech gik machal kamagi en ni en injinia odhi rango ni gini nego tim maber, ogo sei mondo gik moko tim maber. To ka githiro dongruok mondo ng'ato miye gimoro matin, to mano miyo ni jok mantie konogo nego ogolgi e tich mondo kik giti kanyo, nikech koro wawach ni koro tich sirkal ema janema pod duode tiende. To koro jarech moro kata jalupo moro ma en mana gi fish pond moro matin, ame mana gi cage moro matin, ma embe dwa timo mondo nema omiye mondo opuodh gik moko mondo oyud kaka otiyo, ento botiyo nade. Mano nyiso ni thirruok mar dongruok ma jopiny wuok kuonde moko mag sirkal mano nego onon kabisa mondo gol jogo mondo jokenya odong. And jok moko ok nyal ket ni gin ok gidong nikech nonyuoli kamoro, to koro ng'ato paro ni nikech nonyuoli kanyo ok inyal bet ni nyalo dongo ka jok moko. Mano ok gima ber. Erokamano ahinya Easter Achieng'. George Mbuta, mibadhi en gima ntiere karka. Bende en gimoro mwayiere waduto ni mibadhi okwako nyaka chenro ma sirkal mamalo kelo ne jowa piny, to keto pogo tijegi bedo matek ni mar ng'ato penjo ni en ang'o madhi yudo karka. Ma ok en kata kaunti ma Kisumu kende mwalose, kauntis waduto, wach Migori, Siaya, Homa Bay, Kisumu, mondo chenro donji, ng'ato penjo ni anta dhi yude ang'o. Paro ni inyalo gole e yo machal nade. Riembo jok manie apisego en yo mar konyo, kose en mana mar dhiro jok moko oko miwacho ni ng'ane ok oyie tiyo kodwa yo makare. Kade apisa matin ne jowo emawacho gik mano wacho ka. Bende dwa neno kane nigi tiyo moro makare kata yote tich e kinde mag chwalo dongruok ne jopiny. Erokamano. Kineno ka minister owuok oko mowacho gima nowacho chande, moywak ne minister colleague mare mar interior ni action has to be taken. Mibadhi to en an individual issue ma ng'ato manyalo bedo ni mango demand. To sirikal dhi kawo action ne jogo motimo delayance mar issue of the permit mar gine mar Kabonyo Kanyagwal. Aparo ni kik wawuo mang'eny nikech the matter kiwinjo ka caliber mar minister nyo raise that alarm, to the matter is already with the relevant authority. Koro wuoyo marwa samoro wanyalo preempt the outcome mar the authority matimo investigation mondo establish na ang'o mane rach motimore, kose who was the impediment manochung' mbele mar project no. So for now, wamiuru sirikal thuolo, akuwa un juma achiel to wane ka project otimore. Kata project dhi nyime, to action must be taken ne ng'at manotimo ang'o, mano kotiyo tije, monego bed ni tiyo tije. Kamano. Erokamano ahinya. Nyafwanga, telo makare chakre mana gi jogo bende man malo. Nyoro wanno kanyo ka jalup gavana ntiere. E kinde mokalo bende kane Ruto dhi yawo, jatend piny dhi yawo timo ground breaking kata yawo chenro mag chako gedo Kabonyo Kanyagwal. Odhi tiyo kode kaka ranyisi nikech en achiel kuom projects go madongo mantiere kanyo mano dhi yawo. Telo mar kaunti ne ntiere karka. Lwasi nonego lose yo machal nade mondo mi kata dongruoge mikelo piny jowa bende olu. Ng'ama nego bende luwo kaka en projects ma malo e sirkal mamalo. En ting' jaod bura koso sirkal mar kaunti mondo ne dier gigo chopo makare. Kuom ranyisi Kisumu ok en kata mar Kabonyo ni kende mantiere kae ni luwo. Nitiere mano mawuok gedo mano mar kar konyo jok ma masira mag apaya oyudo mana alwora manyalo wacho ni mano Nyabondo Trauma Center ma bende nowach ni igero, kendo mano bende osekawo omenda moro makore lach ahinya. Iwacho ni chakruok mare ka nigeno dhi kawo siling mano milion 163 kotieke kata bang' revising contract no ochopo kacha milion 202. Iwacho ni telo mar county konego bed ni range koso en kanye monego bed ni ikete e chenro gi duto. Wasaketo gima Kisungu luongo ni bad habit weche mag telo gi siasa. Ka sirikal osa budget ne project mokawo pesa motengo, mokawo officers mag ka jotende, mowacho ni wager ang'owa, wager fish farm kata wech mar Kabonyo, ichako iluwe nang'o? Waketo tabia marach e siasa ma ka maendeleo keti tisera sera ka ng'ama dwaro sero nyako mondo dago. Apenji from kako onego time, anene government onego los policy mondo bi utim
maendeleo mara mora nitiere nonro mitimo mang'eny ma kisungu luongo ni research, nitiere gima kisungu luongo ni feasibility studies, nitiere nonro mang'eny gi weche gi luongo ni fuono dho expert gi jopiny community consultation. Ma wa come to conclusion ne by project mar rech ni wakete ka ma watimne approval matere cabinet ma cabinet approve ka cabinet osapprove ma gi identify kata gi yud kumidikete kaka location ma wacho ni a project ni wadhi kete Kabonyo en wach mar rech titime kama fine disanere nemo approve kata ok approve ok approve fine pesa wuok ane pesa wuok e treasury department management in charge National Construction Authority ta efficiency kosa time kama onego mede kaka no watime ne onego mede kaka utime ne efficiency masirika system masirika onego mede ringo kende kana serikal ma penjo ma wigi jiti kaka onego mede penje time pinje mamoko koro ngeno sani koro bukore koko chako wuok koko yudo ka meneso chako bire wecho chako wuare jojo chako gocho ne nema niko kedo time ngo niko kedo time endeleo fine mane siasa ma Kenya ka koro wawache kamano kama endeleo ma chalo mar mitimo Kabonyo jano sabedo to county government was present to national government nitie oken mar mbunge onego beni county government through minister kata migao mochung ne weche mag motenore gi weche mag rech mineral service obedi gi strategy mar gi county government wacho ne nitiere project moro mitimo ka kore yudo ka ngamuchung ne county government cha obedi in contact gi contractor number 1 nikech ngene okangene ka contractor tiyo nade ka normal project man watimo kaka weche mag development te yudo ka committee moro loso committee makelo county government committee mar contractor committee makelo national government ngata be wuok e treasury nitiere mondo misame loso project ni ki bi ade county government penjo county government to gen gi information e project ni ki biro ti penjo treasury ong'eyo ki biro ti penjo idara man nemo ong'eyo onego bed committee makamago onego bedi but responsibility koro onego bed ne county government nikech giche koro ne time county to be wang'eyo kaka go siasa Kenya gimoro minimo wacho chama chiluongo ni ideal to reality ka luore kaka piny en siasa ma Kenya ka onego bed ni committee cha olu gigi mondo ng'eni to gino ochopo kanye shida ma wayudo en mana ka wasayuak wach mar mibadhi be jotelo kata mar serikal ma gwenge ma county government wude ni an jatelo ma gima yude onge we ate wacho gima yude onge do ni maendeleo ndine jopiny be nitie chia moro be wasaketo culture border politics mang'ato nyalo wuogi chunye ni anana Wycliffe mago mana sime mondo walu nondo wakwayo county government mondo ti very closely gi serikal malo mondo gik maka magi mondo gi non mondo gik maka magi odhi mbele but chutho kaka no time kaka onego bene time public policy kata new public administration and ni kain jatelo mar serikal mamalo mawijowa to responsibility kata osami ondamo osami kata teko osami gi chik ni gero trauma center ni ebuoya mane ok gima chieno gokinyi kada ita ilu deliverables take to visa deliverables wacho ni ya action plan wacho ni ya by the end of giko dweni onego beni foundation chopo kanye waningo monitoring the evolution plan koro wasaketo siasa moro kata tabia moro Kenya ka matiji mangato nego tim kore dwa sae mondo timre nani mondo te bwakwayo ni county government otige authorities ogi national government mondo beruok kata dongruok mo sake erokamano kapok adhi rista George Muta en adier ni komiti gi ntiere nikech chenro mwayudo chal ka gimitayo gi kod sirkal en government delivery service ne wantiere kanyo e kinde kaka intie nyakona katoyo ntie presidential delivery unit kama giduto gin chenro mantiere to yara gine komiti ma chwalo dongruoge gi e counties wa erokamano normally e counties kanitie project masirikal undertake in an area one thing miluongo ni multi agencies kama koting'o mabedo chaired gi the county commissioner and oting'o different multi agencies ma are concerned with the project madhi nyime no kineno kaka sani iwacho wach mar construction mar Nyabondo Trauma Center Nyabondo Trauma Center
It's a two-story building. Ma's got a bed capacity for men 53, women 68, and then children 30. Over 150 bed capacity. To wabedo gini ICU, wanti gi HDU2, to wanti gi operation theater, wanti gi CT scan, to wanti gi ray ultrasound. Cost Maria Kewachono, it's going to be 163, but as time goes by, 200 million. These projects, Idoka, the MP of the area, my brother Aduma Ward, Tio teach maber kabisa nikechi Aduma Ward samoro kinya wije ko kegweng. To riti milongoni committee stages in parliament. A committee stage, members of parliament should participate vigorously at the committee stage. Kanya magi allocate pesa to different projects in the country. Hivinjo. Koro Manya Bondoni is one of the projects Mai is ready to be launched. The project is excellent because the MP of the area Timo follow up kendo luwo serikal modo okaw go kony kom serikal odhi konyo go jopiny. Ma follow up nigi moro manyaka timre. Follow up has to be done. Aya, nafwanga wijo karaka nga duogi ri kachiel kodaka Easter chiek mondo mi akono ni ting mane ma jod bura gintiere godo follow up nigi moro madwarore koso oyo kato Easter kaka duogo ira en kono weche mag community consultation kata choko pach jopiny kotene kod dongruoge mopogore opogore mabiro. Bende oserang ni maigi magidwaro ahinya kata pressing issue maduong' ahinya magidwaro dongruogno kanyo koso dhi biro to jopiny ok dhi winjo ber mare aduogo kanya kuno mo jwang bang yo masani kantiere ka kod wenda George Mbuta Wycliffe Nyafwanga kod Easter Achieng waduogo bang yo makao sani kikidhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, ongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811*402# to get blessed. Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At Shabiki.com, kila siku ni siku yako. Weka beti yako ya 49 bob on at least 3 games na ukamatia free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Teacher Beach, Hocha Kore, Sangwen, Wakelo Ningoma, Mobedo, Pay Design Wakare. Ramogi TV, Biro Kanyakla Kachi, Ramogi Radio, Kamabende, Stimariwa Record P. Yoanya Wauntie,
ubed mabor nyaka romgaje nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Romani Ninja the Entertainer wacho maintain your position. Idhi yuda kanyo gi kafaya gudi local instrumental. Wawacho ni kete manaka. Ticha Beach ka Ticha Beach sang'wen otieno. Nyakora mo jong machiegni wantiere karka cherogi dhi nyime to wacho ni kine matwak dhi nyime kama Eastern kono akachiel koda kanyafuaga kod George Mbuta kiwacho ni launching ni tiende nango nikech sirkal nyalo biro launch gigi mopogore opogore ilonche kidachak gedi ilonche kosetiek gedi ilonche diere kako binne kaka progress dhi kosetimega yo machal nade mago duto angwarango kanyakora mga jwang akwayo mondo indiknwa sani nyaka giko mar chenro pod wantiere kar kae kod wenda duto wago mana mbaka dongruogegi gin to gin mage ote makamagi ok idhi neno gi yamo kata kamano yiena mondo mi asom gi kae achiel kachiel kokalo e mbui mago kae to Easter mana kamana koni e cha mar community consultation ang'i kwanye gi kanyo. Ruth Nyathi Ochieng wacho niya dongruok pok ochopo kaluo e yo makare dondruok e mang'eny gwenge modhuro pod ni chien kaluo yo Nyatike kocha to kata mana nderni ema pod onge kirango gwenge machalo kaka South Sakwa mano e Yawendo sub county penyo mantie kae ni kata sitima ema pod onge gwengegi pod ji tiyo gi tach nyangile tin ji ema tiyo gi sola Kisumu bet berberie nitiere sitima gi lam gima duogo kaluo chien en siasa manono gi mibadhi moluoro jotend county maendeleo ikelo e ng'eruok kik ng'ato iwacho ni odhi nyime kanyo ikele mana e wechegi mag ng'eruok owacho ni mago matimore county oteno chak tie kara wacho ni ikelo e ng'eruok mana kikia ng'ato e sirkand county to ok dewi kidwa ni josiasa okony gweng'u to nyaka ibed mfuasi mare kendo igone kura kata orach dongruok ma waneno kikelo gi jatend piny kaluo en mar manyo kura ma 2027 piny na jolony ni kaun gi jaod bura manigi ubagusi gi tend county ma jomibadhi jopiny owinjo kaw kinge mage nikech dongruok owinjo chopne ji te kaka jochul osuru aluotu akan umoja inako erokamano Ruth Nyathi Ochieng ote machielo mapontiere kar kae Edwin Ochieng awacho ni jok mantiere kar ka awacho ni girito ati hao watu nao kila mara en mana ni the outcome had never been experienced aya mane mi wacho kar kanyo nitiere ote machielo madani mondo mi aka kal kae Maka Kumu Junior aneno chenro kantiere Kirindo Kasgunga Mbita dibed ni sirkal chako project kendo tieko kaka gichake de berndi nikech kirango kaka gik ma Ruto osesingo kubiro kaluo kae projects ma oseketnegi foundations to kwamo ng'eny malich owacho ni nego sirkal ochak gimoro to tieki kapok ochako moro kendo jotelo miyiero kod oganda kaka MPs, MCAs kod governors onego okuongi otiek project magiyudo kane osechaki kod jotelo magikawo kargi moloyo chako mora kendo to bende dhi nyime kachaka kwamo ote gi thoth ka gintiere karka ka ng'antiere mumuli kae George Mbuta Wycliffe Nyafuanga kachiel koda ka Easter Achieng ang' oyud thuolo mar duoko gi to sani en adhi e county ma Kisumu Easter paro mano mar choko pach jopiny ka gimoro amora pok otim kata kinde ma gigo dhi nyime jopiny obed gi ting machal nade mawacho ka ni en community consultation kachiel koda ka ting mag jod bura ntiere godo Jafuanga osewacho ni en tim marach owacho tabia mbaya mosebedo godo e pacho kae mar weyo ji mondo mi otima follow up nyaka gik moko onego bed ni luwo sirkal onego bed ni bed efficient kendo onego bed ni system tiyonwa ok ni jopiny ema koro chako luwo system mondo mi one ni chenro ma gidwaro ochopo kare Easter ayie gi mano ne system nego tini jopiny bende onego bed ni gin oversight body nikech wayudo ka jopiny samoro projects moko timre to ineno ka gimoro dhi marach to ere ga thuolo mar bedo program management committee nego jopiny rang ni sama iyiero jok ma bede project management committee
nego yier ok jok ma samoro josiasa dwaro or ng'ama ja contractor dwaro, nego bed ni ji rire mondo gibede project management committee. Nikech kibede project management committee, ibo rango kaka projects dhi nyime tinyalo loko gi chon. Ama koko time maber, tinyalo tamri mondo project no otiek mondo chul ng'ato kapok otieko project kaka idwaro ka jopiny. And jopiny nego bed ni samiwa kacho gigi, thuolo nego bed samoro ok ing'e ni project management committee timo nade nikech oko lere maber kaka inyalo donjo e project management committee. For access to information samoro DOG to inyalo bet ni inyalo bet e project management committees nikech nyaka bed ni japiny moro nyaka bed kanyo. To kin japiny moket kanyo kik ibed japiny ma in oketi kanyo nikech idwa konyo mondo mi ba mbele. Moro kendo awacho ni ntiere kaka nego warang kaka the Intergovernmental Budget Committee, IBEC, maketo kaka jood commissions mopogre marango kaka projects nego tim. Budget making process, mondo pese obi kuonde mwantiere, mondo projects mwadwa mondo tim, samoro wasiyudo ka jopiny ok bede gimiluongo ni budget making process. Koro project itimatima to ikia, to kinon, nikech koko time e higa manonego bed ni time, ne ka higa ma obiro pod en e budget koso en nogole mowe to pesa ne to dosiket kan. Koro warango niya, jopiny bende sani wachako higa manyien e sirkal. Monego bed ni warango ni projects mage boket kando, nego bed ni wacho ni in ka japiny public participation nego bed ni bede. To samoro bed iwe jopiny oko, koro wakwayo jopiny. Riri mondo bed ni samitimo gigi, imbi ng'e ni projects mage midwa time e gweng'i, and koko timgi e gweng'i, imbe ket duondi malo, mondo sama Auditor General bende wacho to imbi nyalo wacho ni an gik manwa wacho ni otim kama ok notim. Mane mabomiyo gik moko itieko e yo maler. To bende kokwatimo magi to waboyudo ka jopiny samoro iweyo oko mang'eny. To sani Constitution mar Kenya noyawo thuolo ni japiny mondo olosi. Ka warango kaka ji oloso mag gik moko lokre, wawach ni ya japiny, ok inyal ling to gik moko hinyi. Ko hinyi, rang kaka adwa wacho this word, Gen Z otimo ang'o makoro owinj duondgi ma gik moko oloki. Wambe ka jopiny, pare ni jo Gen Z to notiyo nade makata ok ochuli mondo ibi mondo iwach. Japiny bende samoro kinyise ni odhi kuonde moko to obo wacho ni to ere transport. To ere ang'o? Transport mari ok nyal chulni gi ng'ama onego bed ni tiyo tiji. Ko chulni transport, ibo timo mana tich ma ng'ato nego timi. Koro wapenjre niya, ka warango gima Gen Z notimo, moloko gik moko makoro gik moko bet ni odhi maber. Waneno ka pogruok nyalo bet. Mano nyiso ni in bende kumintiere. Inyalo chako loko michak penjo ni ang'o be gino ok timre kaka kama, ang'o be gino timre kaka kama. Ti penj mana luore ni wan gi villages, ibenjo village council, penj nyaka kaka counties, ka gik moko timre e sub county kumi intiere, losi e sub county kumi intiere. Wabo yudo ni ka ji ochako loso, mochako nono budget, mochako timo nonro, tiere migape mopogre manyalo konyo ji timo gigi, to kata in ka japiny inyalo penjo gigi kata e baraza, kata kiyudo ng'ato e liete ma ji dhiega pilegi, penje gino e liel sama ng'ano tiere ni daki nono nwa gini kumi beche cha, sami ne liel bende ber malich. Kata kanisa kobiro, ng'is ng'ama leme kanisa, chieng' mar lemono openje gigi kaka inyalo penj kaka jokristo. Erokamano. Erokamano ahinya. Odanwa ka okang' machielo nyakoro mo jwang' mondo waranga ni chenro mamoko ma pon tiere gwengewa makaluo. Nitie chenro ma sirkal okelo mag affordable housing. Nitie matimore Homa Bay, nitie matimore e kaunti ma Kisumu. Kisumu alwora ma Lumumba estate mosebedo kanyo kuom thuolo moyo higni 60. Higa mokalo dwe mar 8, udigo ne omuki kendo chenro mag daro ji nosechak tim. Kata kane giywak kamano jodak, chenro no nodhi nyime. Kendo nokone kanyo nitie plan midhi bedo kata ka imiyo gi omenda moro mondo ne ginyalo dar e yo machal nade. Wycliffe Nyafwanga, ntiere chenro maka jatend piny Kenya George Mbutang konwa ka karaka ini mida duoko penyo to duoka mapiyo piyo. Jatend piny Kenya dhi Kisumu dwe ma wantieni. Erokamano.
some of the projects monego be no biro timo. Awacho nitie iluongo ni State Department for Urban Development ma Lumumba costing 5.6 billion. Project is over 90% done, yeah, and ready. That is one of the projects. The other project, one thing ni Lake Victoria Water Services project. The entire project is 7.2 billion. Toma Obiro specifically launched and 1.2 billion. No man. Nitiere Otonglo treatment plant milo samawoyo kodini. And one tiere gi infrastructural development for both sewer and water system within Kisumu County, ma worth 7.2 billion. And he expanded the Dunga plant. We also have the plant Mantiere Kajulu distribution. Iti menikechi kineno Kisumu part of Nyamasari Ginikocha waonge gisiwa system. Kedoki wuto Nyalenda gi nyonge siwa system. Koro gimagiti mosani the 7.2 billion project and mar distribution for both water and sewer system. Me open up go Kisumu County. Kiwe mano wanti gi another project miluongo ni gilene. Iluongo ni upgrading to bitumen Koru town 11 kilometers. Ma iti megi joka kera worth 892 million. The project as of now it's at 7% and it can be considered for the launching. Kwa mano wanti upgrading to bitumen standard Maseno, Kombewa, Kalandini road. Is 40 kilometers. Is worth 1.4 billion. It's a Kera project. It's 67% done. And Mano Bewadwani will consider for the launch. Besides that one, we also have the marine school. Marine school, Mano Mantire Kajo Marine, port Mwalo Penny Kajachande. One gi phase 1 construction, Mar hostel, ma capacity marine 500 students. So it cost 595 million. The project not chakre 2019. The project not ends 2021 December. And then one take phase 2. Phase 2 and safety training facility. Same marine school. Cost 247 million. Start date was 2019. New Rumo 2022. The second, the phase 2 cost 843 million Kenya shillings. Mago be wadwani mondo won pinyo timangowa obi launch mano within Kisumu County. Kamano. Yes. Weche gi thoth ahinya. To en ang'o matimore kar kae? Okwe project otieki maneno rumo. En ang'o mibiro launch project ma 67% done. Kata mose kao ata malo 60 kod 7 mano ka irango weche mailose kar kae mano apayano mantiere Maseno, Kombewa, Kalandini kod mano ma Maseno town apayano. Yes. And 67% done. En ang'o mio ibi time kapok orumo. Okwewo chopa 100 mar 90% ni bende ntiere kar ka. Mi wacho ni mano weche go mago maga chenro magedo, mago mag chenro maga iwacho ni mano mar urban development no. State Department for Urban Development. Yes, mago mag affordable housing mantiere Lumumba. Yeah. Kama gintiere giduto thoth gi poko chopo 100% ni mana ka iwacho mano marine school kod mano ma Nyabondo miwacho ni ready for launching. En ang'o matimore kar ka? Sirkal ok bed ni orikni gi timo launching. Korikni. Mokwongo wan kako nagi. Wan gi ilo kabisa kendo wamor kabisa. Ilo ni makelo jatend piny Kenya. Wacho ni niya. For the last 25 years, National Housing Corporation, Obedoka Gijaluo. For the first time, President Ruto has given us a director, Joshua Nyamori, Wakili. Joshua Nyamori has ensured any project, one project in Homa Bay, one tigi project Kisumu, Kigio Utema no Gergi National Housing in the previous regime, Arena, Undie, Gilutema no Gergi. Long time ago. So for the last 25 years, any project in Luo Nyanza,
mar National Housing Corporation. Ringo ma jatend piny Kenya biro go kaluo sani nikech siasa koso dongruok. Mokwongo wuon piny biro piny luo, joluo gin jo Kenya kendo gichulo osuru. To joluo be nigi ilo kendo gi mor gima wuon piny otimo negi. Onyalo kawo for the first time mobedo gi finance minister, papok mobedo kod chakre gine independence. Mbota gini en siasa koso en dongruok ma kelo jatend piny. Dongruok dhi gi siasa. Koro en dongruok gi Iwinjo siasa. maber kata Moi nokoni siasa mbaya, maisha mbaya. Makparo nanga duogo iri. Nyafwanga. Inyalo nyocho mag telo kendo setimo dongruoge mopogore opogore. Piny Kenya, Djibouti, Irangane, Somalia, kode misebede e chenro gi duto. Projects onego gibedo launched ka gichopo atamalo adi. Nikech sani ero wacho ni en ilo ema kelo jatend piny, jowa nigi ilo. To ilo ni kapok ochopo atamalo 100. En 67, 70, 90 kama gintiere kar ka. Ok mosi chopo atamalo 100. Manya wacho ni jatend piny Kenya biro rango kopogore gi mano mar Nyabondo Trauma Center ma ochiegni kanyo wacho ni makoro man Nyakach machiegni ma kendo giduro sibedo kar ka orito neno kako dhi bedo. Ero kamano mokwongo ker nigi ratiro mar biro neno kaka project dhi mbele. Mano chiko yiene mondo bi one nikech en bo ja Kenya. Taxpayers money. Koro ko winjo ko chwoye kaka jojo ni ilono onego bi ongi. But project management iyudo ka kitimo project achiel to break ga project into phases. Koro ko wunde ne dwa ger kata ne infrastructure kata dwa ger kaka iwinjo ko wacho ni nitie yo ndara mano ne ko chaka as part of infrastructure. Koro wacho ni component mar yot manade orumo. And 1.7 billion, but the whole project, for example, is 7 billion. Koro we push ndarani as a component mar launching cha mago gikmati moraga as long as ni kiti moga project management to project ko yeni mo team de chelte niketi do ko team de chelte on bedo makosa koro ki break into continent lungo ne critical part management do ko team mauru enene ne koro wan be jo siasa be ne yeka to kere be ja siasa to kisomo Kenya kaka kodi somene na kaka chalo gima siasa makanya ka be koro go kona mopogore koro kumisa so etiendi miwinjo ko area ni onego kuongi biye mi biye kiwacha dini tu wasa gombo dongruok kaka wan joluo wasa gombo dongruok malit me woro makadang ber ni ute mag Lumumba go are 90% done to odwa no bi to karo bi to samo launch mo bed final launch ko ene shida ni okocha ko duogo launch kendo ma kopo no timo no chako duogo to kore mo lose kende debe ni kanya kama telo ma pachokae yude weche gi mopogore nikech ka na paya mabor wachi makombewa nyaka Maseno malo kae kilomita 40 oyawo ma Maseno kanya karata wachi kuom ranyisi ochopo rata ochopo kata kilomita 20 kowuok Maseno town kanyo e thuolo no duto kochako en gi thuolo machielo mar duogo yawo mawuok rata kochomo kombewa ok tim kamano nikech contract mi gire na chiel you nego beda component mar bigger project kwa kaini kata Western Kenya Development Consolidation moro midwa tim te wacho ne part of project and loso ndara part of project and wounded trauma center part of project and kaka weche mag housing ka koro kiti metime ga in installment kwa yodoka component mar yo urumo koro launch to ke launch yo nikech ngene chulega gi development agency achiel kain kura Kenya wacho ne kura launching of kiani Omabei Rongo Road ka yono no nego chop yono no nego chop kisi oktim kamano fine ene no seche moko ker dwa bire mondo miembo embe ne ge something like this is happening e Luo Nyanza esama wan tiere ni koro ingeni chuno no dwa no launch ahead of time koro the element mar politics bok dagi gole oko nikech ingeni wacho be simple okiwe room complete terminal mondo launch man make sense koro gimoti mochiel nikech kisa no ne kaluwore ka jino chopo serikal na wacho ni kaka ne man kata dugo ko ka ok wane platform no bro dugo wacho ni ke asabedo kode pinye platform moko en gi lo akig momiyo ne en gi lo ma Luo Nyanza I don't know why ok poka ng'eyo ka ever since yudo ka gik matimore ka Luo en gik machuoyega mano maybe oero ingere nyalo bedo ngama wacho ne kana jaoda no sabedo bawe mamono duogi mano na ja nyawo nitie jok moero koro yudo ka en gi specific interest moko mang'eny Luo Nyanza kata mo be yodi duoge ute mi winji wacho kaka ne no satimcha asa winjo rumbi ni onyalo akuro mo chako kal omose jo Omabei politics okwaguloko the only thing mo wan wacho ni ya gimo bedo launch kako bedo launch no
obed in schedule to time according to kako nako time kosa timante ko ngeno katudu manda kendo mid launch micro mid launch mano wango oge shida lakini time according to contract kikuacha kwa launch pap kati wewe kaka mano time kaje man mko kwacha wacho kabonyo ya ero kamano Wycliffe Nyafwanga Easter kapo kaka uyo machielo ami thuolo mono mi lerno karaka siasa ni poge yo machal nade ngejo wacho ni ero biro nikech ilo bangwelo jotelo ma kuma wuok e alwora wa Manyanza to biro limo Nyanza ten Kisumu to dhi Siaya odhi Homa Bay giruto tim mana gi ilo ma wacho ni ero koro sani warango neno kaka wadaloso lalo makalo dogoyo sieko wadaloso lalo musetheko kuom kinde malach no wache kinde mokalo chako duogo wache ko chako bedo launch gik mathoth mapontiere karka paro mabiro e chwalo dongruok kata yango gi ka siasa bede ntiere karka de bed ni moko kuom weche ma jo bedo kata kaluwo to bange ka weche osedhi mopogore projects ka wiga achiel gi ariyo kapodi chaki duogo iyawe kendo ka yiero kayo siasa to ema ka okigo siasa maber to dongruok bende ok bi maber nikech kata e pinye counties ibo yudo ni wards moko yudo gik moko ma nikech ginge kaka gigo siasa gi maber gi governors koro mae nyaka bed ni ng'eyo ni ing'e kaka igo siasa ni kodi koro president mondo gik ma onego bed ni itimo nikech wawacho ni gik moko miwacho ni nego bed ni kelo ibo yudo ka jatelo mar piny kobiro kuonde moko to jok monego tim gikgi kane giduodo tiendegi kuonde moko to gidhiro gigo mondo tim maber nikech koro rameny mar piny nitie kuomgi to onego kik obed kamano ni jatelo mar piny ema onego bed ni nyaka bed nitiere kamoro korka gik moko timre tiere jok mondiki monego bed ni timo tijegi mondo kane gitimo tijegi to jatelo mondikogi moranga ni tijni ositiek nikech Kenya to duong' to wan wawacho kaka jok ma obet koni moseneno thidhruok ji osebedo ni othir nikech kaka ne ji siasa nitimo nikech kokigo kura kamoro to koro kiyud gik moko to aparo ni koro gimatimre sani waneno ka siasa lokre matin ni ok ochuno ni nyaka bed ni digo kura kamoro unyalo tiyo kanyakla nikech mondo piny te odongre mondo kik jok moko kaka ni wacho ni kambi moro ne nitie kambi onge Kenya te en kambi mar ji te ero kamano ayo wacho ni en kambi mag ji duto kama intiere karka ntipen en adier koso ok lok magi kore wacho ni timo nikech koro wang'weyo sirikal siasa okolokore wuoga na serikali sani mocha kwa chwanyre maisha mbaya siasa mbaya magigi doko ne ka de telo manyien ni okoloke ineno iwendo kenaka the fact ni nitiere jowa mane nitiere kaka weche siasa nogore mamit ma wabedo gi good osiepe gi serikali ka ma is a public thing done kaka jo biro Kisumu gi gero kendo wuoyo gero ni gine nyaka tin to wuoyo gi Neema to wuoyo gi ng'ane to winjo ka jojo sagisi ni Neema osote nango kelo certificate ka wuoyo mane kaka itime ka it's just politics but in nature of politics kata US ndalo Democrats wang'eyo ni military enterprise yudo pesa nikech Democrats ema kelo lweny kisomo kana Afghanistan and enterprise mar Democrats ka Republican donjo wang'eyo ni en mar middle class koro the whole world and mane kaka oringo ba en Kenya ka kore toxic en siasa michano gi dongruoge mabiro 2027 mano ote mar Ruth Nyathi chieng' mano penjo kar ka wadhi yueyo George ero kamano 2027 kwane go sani 2027 wang'e maber ni jasiasa ero ng'ama nigi kwano ni en gi support gi jopiny to en wach manyicha wacho ka last week en achaka nwae kawuono ni lweny ma nyotimore chande mar Gen Z cha was a good opening ne the Luo community kendo wuok gimanye giwuok chande ong'iso sirikal ni kara nitiere joma wan ga iye ka ma samoro ok ni kod wachiel to koro ombo wuok oko mokoni kara the best thing en nya koro wakelo wetewa kamoro timre go nade watigo to gimanya kigema duong kabisa
ni William Ruto is a life member of ODM and is number 3, life member number 3 in ODM. Koro wach moja ni kiani gijaluo gijalango ni onge dala gini ni kanye. Iwinja. Make kanye koro mo jwangu weche thoth. Wayo kwa chago wacho life member. Angwa kuna nema thoth matie karaka. Embe no ja ODM to that. Mago bathoth angeno bolo se chieng machielo to sana waranga ne weche mag dongruok mantiere karkae. Wakao thuolo mar yueyo sani en dakika 30 tok sa 4 mar okinyi ka waduogo waranga ne gik matimore kaunti ma Homa Bay, matimore Kisumu kod matimore kaunti ma Migori kod jofwambo duto moke e kuonde go duto. Waduogo bang' yueyo masane kik idhi mabor. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Imagine usikwe na stress. Kama ijafanyika sahi, kesho itafanyika. Na kesho isipofanyika, mambo itakuwa tu sawa. Jipe motisha. Utamua life ni ma ups and downs. Ndio maana tuna exist. Kupata itakuwa sawa kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *273#. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Machiegni kendo nyakora mo jwange tielo mogik mara mbako romo medo rango kawanono dongruoge mopogore opogore county. Nitiere dongruok ma jatend piny Kenya osebedo ka singo ne jowa mantiere counties mopogore opogore. Wayudo ale bichi kendo mabiro kae ka wayude
achiel kachiel ang'oyo thuolo mar tudruok kode achiel kachiel mano ka wantiere kar ka to yiena mondo mi aranga ne SMS line wa ma en 3:6 ni to iwache yo machal nade mana ka wantiere kar kae iwacho ni jok mosebedo kanyo kaluowa achiel kachiel abicho ikore koso podi aya abicho ikore yo makare kentie county ma Homa Bay anga kawe kato banga duok kum ote mantiere kar kae mondo wayude ale abich oyawre Homa Bay uchewe yo machal nade arwakni machiegni konwa wanono kawuono dongruoge mantiere counties mopogore opogore jodak Homa Bay wacho nade singo kachiel koda ka gigo ma ibiyaw kata miyango kod sirkal mar Kenya Kwanza kotel kod jatend piny Kenya William Ruto gichal nade nyaka sani chal magi losane kod jopiny kanyo mondo miwane chal mar wache county ma Homa Bay. Cleophas Oluoch wawinji makare kwa bila chiel kachiel kendo wabago twak kalwa kod twak ma wan godo Ramogi TV kinyima kawuono kwa menyo ma kuom dongruoge mopogore ma sirkal mar Kenya Kwanza ka otelo kod jatend piny William Ruto na osengo anyata ne jodak e county ma Homa Bay kandi bang' kane oyiere yiero mag 2022. Cleophas Oluoch county ma Homa Bay kaen achiel kuom counties ma en county ma jatend piny William Ruto osebedo ka timo limbe mathoth mokalo ka opim kod counties mamoko e piny luo kaendi nyaka nodonjo ofis kendo osebedo kochiwo singo mag dongruok mopogore opogore mar konyo to beno ngima jopiny mantiere county kaendi kama na mapiyo piyo kapok amiyo jopiny thuolo mondo mi giwach ni to be gineno ka singo mag dongruok mane jatend piny William Ruto osingo ne jodak e county ma Homa Bay kandi bende chopo kare. Nyalo wacho ni nitiere moko ma kamoting'o gedo mag ne ute mane oyueyo mano chako e tielo mokwongo ma osebedo ka dhi nyime boma ma Homa Bay kandi gedo mar Koginga Fish Market ma bende itimo kod piny owacho mamalo e nengo maromo milion 300 ne chenro machiel kuom chenro mag dongruok mane jatend piny William Ruto osingo ne jodak ma Homa Bay kandi chenro mar bero dhowath mapaya ma Homa Bay kachiel kod wedhe mamoko machalo Kindu Bay kod wedhe mamoko moluoro nam Lure tie e county ma Homa Bay kandi ka bende limbe mare mogik manotimo Homa Bay kandi nosingo bero wedhe mopogore opogore mane ni jolupo matiyo kod nam Lolwe e county kandi obedo kod lwasi makare madhi nyime kod chenro mag lupo kod bende konyo e rakruok kod weche midhiero ma jolupo mag nam Lolwe osebedo ka neno kalo kod sanda ma giyudo ka wuok e lwet obila ma piny Uganda kod Tanzania moseno kata odoko ni nochiwo singo makamano to jolupo matiyo kod nam Lolwe pod golo ywak margi okinyi gotieno kalo kod sanda ma giyudo ok abi ketho sa en mor mara mabede twak kod moko jopiny e county ma Homa Bay kandi ma adwa nyiso pachwa ni pasgi ni to gineno ade kalo kod singo mopogore mag dongruok ma jatend piny William Ruto osebedo ka singo mar bero ngima jodak e county kandi tingiswa ne kaka chiel kuom jodak ma Homa Bay kandi gin kidongruok mage mineno ka kinyalo chori gi koni mondo ngiswa ni to gin dongruok mage mopogore mineno ka jatend piny nochingo to bineno ka gichopo kare ma konyo jopiny Homa Bay kandi ki chako gi nyingi king'iyo kamera kocha. An niluonga ni George Chanda an jadak ma Homa Bay kaeni an achiel kuom jogo mane osebedo ka tiyo e bwo South Nyanza County Council kae to Homa Bay County Council to gi other councils ma wan godo mane osebedo disband. Koro sani wang'iyo development ma national development kama jatelo marwa ma waluoro Rais Ruto osebedo ka biro ka losonwa mondo wayud kaka wanyalo yudo gi dongruok. Achiel kuomgi en Homa Bay Paya achiel kuomgi en Homa Bay Paya ma waneno ka cheringo mag sirkal ka loso wakwayo ni Homa Bay Paya olos mapiyo piyo nikech meli ma Kisumu kabiro kaeni pok ochako ng'wech to wadwaro meli mondo ting' raia kagolo from Homa Bay to Kindu. Secondly, Kindu Bay Beach mane nitie chon Kindu Bay Paya mane nitie 1900 nyaka sani no collapse to wakwayo rais marwa ma Rais Ruto mondo bi olosnwa beaches go ero to gi harbor to piers go mondo jopiny one kaka nyalo ringo along the between these two towns Homa Bay, Kindu Bay and Kisumu. Secondly, wachakwa yudo barabara from Sori to Mbita wangayore go sekelo na chandruok maduong' mokalo makata sani gima dhi mbele kanyo onge to jopiny kaka wajopiny jo Homa Bay wakwayo rais marwa maluoro mondo bi oloswa mondo okel sirkal manyalo losnwa yore go ero Mbita Homa Bay Mbita Sori mondo losnwa mapiyo piyo mondo ji oyud kaka nyalo ringo mapiyo piyo nikech sechege wangayore go ero
omoko mtokni ok nyal ringo ndalo koth. Secondly, adhi Migori. Migori ne nitie beach, Migori nitiere Lichota airstrip. Lichota airstrip an achiel kuom joma nopime 1981. To Lichota ka nwapimo nikech nwaseng'e gima biro masani koro ni counties ni nwaseng'e ni biro. Koro Lichota airstrip nyiso wawinjo ni idwa loso bedo a very big airport. Oloso mapiyo piyo mondo tudruok obed from Migori to Nairobi and Homa and other towns. Koro wakwayo rais rais maro mondo oyud kaka onyalo loso airstrip goero achiel Kabunde airstrip be nwapimo 1980 nyaka sani odhi maber to kobedo maber wadwa ger udi makata koth chwe to ok nyal goyo jolimbe malimo wakoni. Mane gima wadwaro mondo rais maro olosnwa to gi cold storage rech tow makuno mecho nosechak ni loso pok odhi mbele. Wadwaro los gi mondo rech kik kethre ni joelni. Mana achiel gik mwaywago mondo rais otimnwa mbon kuom tich mar rais osechako timonwa. Oendelea gikonyowa kaluwore gi mjumbe mecho miyo my finance wago nero kamano. Erokamano ahinya kuom paro machalo kamano. Be inyalo chako achiel kuom ma Homa Bay kandi bineno ka singo mag dongruok ma jatend piny osebedo ka chiwo jodak e kaunti monego bed ni tim ne chenro gi tim konyo ma jodak e kaunti kandi. Mani Dutieno, an chairman ma boda ministry Sonam Youth Group. Ana akwayo president ngech nosingo singo mang'eny mag dongruok. To ok wanen gi kaka paya dhi bat jogo tiyo maber, but wadwano okonywa mapiyo piyo nikech kata ka water be nowacho ni odhi timo maber. En me sekta mag kata boda be nowacho nobiro manyonwa kata jomoko mondo oketnwa kuondego mondo me wakonye e weche mag dongruok. Wakwayo ni konyalo yie to mondo oruwe chenro yore ma kaka Kipasi madhi gore junction madhi Mbita. Wakwayo ni koyie to gonwa lam nikech yore go kaka wano jo boda wathago sama koth chwe waonge kwe. Abira bende koro chuno nyaka wakon gi pesa man malo nikech kaluwore gi hali mar yo kaka chalo. Te wachako wacho ni kaber to chako duoge dala ka mondo ng'inwa weche mag yore mano kwano gi bato ng'e gi nying gi yore makandike gini ka winjo go e lam mondo mi Homa Bay County obed gimoro maber. Nyaka weche mag Migori go waneno ka weche mag Migori go weche cheno mag ndara. Te wako president ni koyie to mondo losnwa chenro madongo nikech adier chiro kaka wan soko mjenga ka waonge chiro malong'o. To through national wakwayo ni koyie to be waka support mondo mi Homa Bay County government mondo ne maber kaka wanyalo timo mondo obed gi dongruok. Wagwendo kamano kuom gima tono maber okawo nyithiwa oketo sirikal wakoro med kawo gi mana kamano e pacha. Atiko kod ng'ama chielo Homa Bay County kandi wang'e ni en achiel kuom en county mane kod beaches mathoth kendo kama chenro mag lupo dhi nyime kopim kod counties mamoko wendo luro nam Lolwe. To kinde manotimo limbe nosingo bero moko kuom dho wedhe county kandi mar konyo bero ngima jolupo kache ko neno ne chenro midhiro ma jolupo osebedo ka nene kandi kama Oka ninge jolupo nigi shida kendo ilo ka weche ng'eny magiwacho pile. Wakwan dho wedhe gi konyalo yie to mondo losnwa mapiyo piyo mondo jolupo bed gi kwe nikech ka onge ohala to kata nyithindo ok nyalo yudo gimo maber. Mano e pacha kaka dang' awuache. Erokamano Cleophas kapok aduoke studio we akawo pa Kachako gi nyinga iluonga ni Denzil Mondi Owiyo, former aspirant Homa Bay Central Ward. Mokwongo adwa kawo thuolo mar goyo erokamano ne wuodwa kata jatendwa mar Kenya ma en Mheshimiwa Ruto kuom kawo yawuotwa Homa Bay ka kendo oketogi kuonde ma koro at least ginyalo yudo kaka gikelonwa dongruok. Wagoyo erokamano maduong' ahinya. Koro kadok e penjo mipenjo, dongruok ma timore Homa Bay kar ka gisetemo kar nyalogi lakini pok ochopo kare. Mana kaka achiel kuomwa osewacho kanyo, nitiere nderni ma onego bed ni iloso kendo mondo tieki. Ging'eyo gi kabiluongo nyingegi, wakwayo mondo gitem giketnwagi e tim. Jo boda bende pod ywak kendo giywak mang'eny kabisa. Wagombo ni chenro manopango negi kaka nopango no mondo otimnegi, wakwayo ni mondo yie ochopi otimnegi. Kendo wagombo ni koyie to duoge nolimo wadichiel. Ochako duog jolemwa kendo duto gik manopango ni mondo tim oketi e tim. To ang'eyo ni ok dotim gi dichiel te, lakini otema kar nyalo mare. Wakwayo mondo otim duto monyalo timo mondo jowa onwang' maber kendo owinji maber kaka jowa mamoko bende winjo. Erokamano nya Cleophas Oluoch mano ne moko kuom paro ma county
ni golo kalore kod chenro mag dongruok mopogore ma William Ruto nosebedo maneno ni okonye bero ngima jodak moko ma osedhi kare to nitie kendo mowinjore ma gidwa ni mondo mi jatend piny otem mapiyo mondo mi chenro mag dongruok te mosesingo kaunti kandi ochop kare mar konyo bero ngima jodak e kaunti mobe kandi mana kaka otimo e gwenge mamoko Cleophas kionge penjo tabudu kachiel e studio mondo dhi nyime kod twak watu wadhi nyime kod luwo weche manyien ma wan godo e kaunti mobe kandi Cleophas Oluoch. Agoniro kamana ahinya ile abich bago twak yo makare jopiny ogolo paro riwacho ni siso ma gintiere godo siso ma nwaloso karka siso mar dongruok kendo en riyo mar dongruok ochopo ne jopiny erokamano nyawawe mondo mi dhi manyo weche mamoko mantiere okinyi ma kawuono wan ka wantiere e studio karka ng'eni wada yudo chenro mopogore opogore ma pod biro karka dongi thuolo matin ahinya ne dakika abich onego wati kode yo makare Easter chieng' abiro iri mondo mi ayudane pachi mantiere karka jopiny nigi riyo mag dongruok to ka gibiro de bed ni mokwongo ntiere chenro mwanya wacho ni iwacho ni en targeted stagnation kata en chenro ma ochan ni chenro moko kochak gi sirkal to gichunga chunga mondo mi wane ni siasa ma bende sewacho ni en gino manyaka chan e yo makare ochop kare iwacho ni chenro ka chenro nyabedo ni en targeted kata e gwengewa mondo ne ni siasa bende oyudo thuolo mar donje mondo jowa bende ochunge e weche mag siasa motegno paro no kang med kanyo gi paro ni mogik mana ka mwatieko chenro kar kae machiegni wan gi thuolo ma sandi ka wayudo ni ka wanyalo tiyo gi sirkal mondo pesa monego bed ni biro kae mondo gol stagnation mosineno mathiro ji kabisa mondo omenda mabiro jok mantiere piny ka omenda bendo giti gi pesa no maber mondo kik wabed gi mibadhi ma kata ka pesa nitiere to keli to projects monego bed ni kelo dongruok okel dongruok nikech nitie jok moko mamiyo thiro no medre kata ka omenda nitie. Koro wan wakwayo ni mondo otim gik machal kamagi to samitimo gik machal kamagi to obed ni en kama wabed gi thuolo ma ji te nyalo bedo kanyalo bedo gi dongruok mag yonge gi gik ma hinyogi kata ka wawach koro mae to nyaka wach nikech kata kamine sama dongruok biro kik wabed ni wabed gi dongruok ma pod ka intiere to pod iyudo kaka ihinyori kata e odi. Koro gender based violence bende wakwayo ni bende ononie e mier nikech ka dongruok biro kik wabed ni dongruok biro to pod ji bende hinyre e udi ma kata ber ma ineno ka dongruok biro ok yud e yot. Koro ka dongruok telo biro koni to telo biro gi dongruok mabiro gi pesa mabiro gi omenda obed ni pach ji yawre and pach ji koyawre to ji nyalo tiyo tich mamiyo gibet gi dak mar kwe kuonde te ma gintiere to gitiyo matek to pesa ma gitiyo neno duogo negi gi jopiny. Erokamano. Easter kapok awe kanyo kata miwuok en adier nitie chenro ma sirkal osechako to oganda neno ni adier sirkal okonyowa kendo wantiere karka kiloso kaka jadak ma Kisumu kata counties mamoko ma bende sebedo kiwuotho alwora mag Nyanza mwanyalo wacho ni adier kata sirkal osekonyo to kuom machielo bende sirkal osebedo ka oninde tich. Awacho kamano nikech awacho ka ng'ama osebet alwora ni aneno ka gik moko ntiere mopogre. Aneno ka pogruok bet ka pesa monego bed ni biro koa malo riwre gi pesa mantiere county government. To ka ntiere that spirit of collaboration to wayudo ka dongruok nitiere. Tiyudo ka gik moko chako lokre mopogre. Ndalo moko ana Imbo ndara ne rach ma ka kiwuok Kisumu ka kidwa dhi Bondo ne kawi seche mang'eny malich. To nikech waneno ka dongruok biro ma projects monego bed ni tim itsa monego timgi sani ndara ber malich ndara teri kuonde maber ma kata kidwa timo tiji yot so cost of doing business bende dok piny. Koro gik ma waneno kamano ni gik ma dongruok nitiere japiny nyalo neno gi ok gibi neno gi mapiyo tineno mos ka lokruok bet nikech kata nyithindo kata dwa dok e skul cost of dok skul bet matin nikech transport odok piny kuonde moko. Koro gik machal kamago ineno ka gik moko bet mayot matin to pod bokawowa muda mang'eny matin
chino wabet ka wan e pigno mang'eny kabisa. Kichako neno kaka gik moko lokre musmus. To wabo yudo ka jopiny mantiere kuonde moko mane ntiere iwacho ni nitiere kwe. Sani mit liet mabiro ni wambe ne kwayudie mondo wawinje no chalo nade mondo jopiny bende owinj kaka bede e sirkal bende ber ka ji te yudo gik monego giyud nikech gin jopiny ma Kenya. Erokamano Easter Chieng kuom wach mari mogik bende mantiere kar kae. George Mbuta biro iri mondo imia wach mari mogik ka watieko kar kae. Dongruok en gima oganda wa nigi siso kendo riyo mar yudo. Waikre yo machal nade mag rwakogi kendo mag rito dongruoge mobiro nokalu. Erokamano. Mana kana wacho ni wan piny kelo development kendo sani sirikal ma wantiego ni en sirikal ma marwa. Mana kaka kizungu wacho ni nothing for us without us. Mae sirikal ma marwa. King'iyo sani Kisumo wantie gi miluongo ni Hafco kama jolweny oyawe nitie supermarket to nitiere petrol station ma jowa moko samoro nyalo ringo madhi ol mafuta magiyudo ka gichulo less than 20 shillings a litre. Dongruok madhi biro en dongruok maber ahinya nikech ei nam sani nitiere idwa nokunye Kisumo kacha nikech otany. Sami kunye cha tich dhi bedo mang'eny kabisa. Kendo en project maduong' kabisa ma involve both the Kenya government, Uganda government, Tanzania government, joma tiyo gi nam. Koro dongruok madhi biro, wuon piny dhi biro mathoth e piny Luo, not only Kisumu. Nikech kaka wang'e sani maber, ing'e ni siasa kitena tatimi nade? Tateni. To oseneno kano wateni adier. Kane piny liel kendo piny nyaliet. To Raila Odinga nyo wuoka moko nya timore kama. Mochungi wuon piny, mokawo wuon piny odhigo KICC, wuon piny wuoyo gi piny, kano konya wuoyo gi jopiny before that. Koro magirwa jodalawa. Waikre uru kendo wang'e uru nikech ka finance wan godo sani ko bedo ni pesa delay nikech ng'atno ma release pesa mochung' ne pesa en onagiwa. Wantiere gi energy, wantiere gi petroleum, attorney general, onagi kata sani wadhi bedo gi new PSS manyien, wadhi bedo gi state corporation, head of state corporations, directors mag board manyien. Ochopo sama koro wa embrace sirikal nikech en marwa. Kendo ka wuon piny obiro to warwake uru gi ilo mondo obed kodwa ang'e chunya sibedo kode higni 18 sani. Korwake kamoro to aneno ga ka chunye bedo kanyo kabisa. To ng'e maber ni kata mana skul mosome en mar Raila Odinga mar ODM nogono. To chako dok dala. Wakauru gini kendo warwakuru gini ma marwa. Erokamano ahinya George Mbuta. Wacha ni ma marwa. Wach mogik Wycliffe Nyafonga. Nokwako ago erokamano ne show makawuono. Maendeleo mora ma itime pinga. Itimo gi policy to Kenya osebedo kanti makaka na kaka wantiere ni. Nyiso ni pok yore mag demokrasia ma pok otegno. Koro ka sirikal obiro mo temo dwa tiyo kodwa mondo wayude maendeleo 1 2 3. Akwayo ni wambi wachulo sudu mana ka jojo wache no. Mondo wabede achiel gi sirikal to dongruok mora manitie mosabedo midwa kere kidwa gera udi kidwa kaka sani ndara weche mag ndara gi wakawo gi mayot to chon mondo mene yudo ndara no get ma consistent ka luo no ked gi mayot wan wuotho gi chuodho malich miwuoro weche mag stima gi gin gik moko mwakawo ma simple to gin gik ma simple koro wati gi sirikal samine no nafas nitiere ni mondo ng'ama nyalo yudo konyruok mora timna nade oyudo konyruok bai bedo minister mar finance to minister mar energy kata wadage kata wayie to wane sirikal enena ne koro complication obede azimio lakini kibedo kata kibedo kamoro te wacho na pana poko timore kama mondo wa chiu mijingo manyalo chimore gimo nyalo yudo wayudi nyithindo manyalo tere school pimodho manyalo bedo nitie mondo dongruok obed kalmo nyanza da wasagoero kamano nikech muya liko memia George wacho ngor ditie wach mora chiel tu kwatieko mogik ni agoero kamano ne PS Omolo. Nitie project motimo mar orphanage ma nyithindo okawa 1,000 nyithindo nyithi kiye oter Tom Mboya University. Kendo nyithindo gi kodi puonjo gi German nikech wadwaro ni January
tarik 18 to gidhi kaje, gidhi Germany, gidhi ti Germany. En labor force kendo wago erokamano ne president kutimo nagilo bilateral agreement between the Kenya government and the German. Ni sani koro kwa produce jotich, giben ma produce from Tomba University Homa Bay. Kagedhi kocha. Erokamano kuom tich matimore. Erokamano ahinya nyakoro mogi jwang mano George Mbuta, jasiasa mabende wanogo ukinyi makawuono kae kaachiel koda ka Wycliffe Nyafwanga mano jalony weche mag telo kaachiel koda ka Easter Achieng ka nitiere studio ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa achiel kachiel ukinyi makawuono chenro mar mbaka romo kamano arango weche mopogore opogore. Dakika osekalo 55 tok saa 4 do mana dakika 5 kane romo saa 5 mano mar onyango mano ema dhi kelo e giko to nyaka sani nitie weche mamoko bende mwaluoni ma nyaka sani wadhi bedo kae ka wan godo achiel kachiel ka nyaka sani yangore ni jogo mane omaki nyoro ka gintiere gi giri mago obila 5 ochwal gi nyaka e doho mano kotenore kod lal mag achije mane nitiere kata mabuse 13 mano moting'o nyaka Collins Jumaisi ma bende itudo kod nek mano makware ochwal gi e doho ukinyi ma kawuono kendo koro po idwaro mondo ikwayo doho mondo migi ma ojo min buche makanyo ndalo 14 mar timo nonro kata mondo migi kan gi obila makamago e tesendo obila no mano ma gigiri mathoth ang'iyudo weche manyien mag migago kagi kacha ng'ichwelo kod mano maro imore nata e chenro ma kawuono mar rupiny kod mbako romo ka ntiere kae kod jowa mane omako kamera Willy Maina wacho kanyo gi jogo duto ma ntiere obado gi lange duto Rosie kod Liz erukamano ahinya sai mondo ritu kaachiel koda ka jafwambo marwa Ali Abich mano miyowa report e yo makare kaachiel koda ka director machielo mantiere kar kanyo agenda wayud thuolo nyakoro mogi jwang mar winjo mathoth e Ramogi TV nyinga Cleophas Oluoch jagisomo kanyo kwar mokiewo nyaka chisango oriti masano. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 000130.